Jochiw thieth matiyo e bwo orak mar Universal Health Coverage koro lokore kendo ywak ni tend migawo mar thieth emok dwar mondo mi chop dwachgi. Giwacho ni gidhi ng'anyo nyaka ndikgi e yo mongirore. Kaka Judith Omondi leronwa, jochiw thieth go ywak e wi kaka obila ohinyo moko kuomgi odiochieng' manyoro e kinde mane ging'anyo. Mbona tunakula tiaga? Hatuna haki sisi watu wa USC ama ni aje? En ng'wech kod lweny ma ochakore odiochieng' manyoro e chuny bomani ma Nairobi. Ng'anyo ma oriwore kod lweny bang' obila monjo jochiw thieth gi ma ochomo tieko ng'anyo gi e od bura ma pacho ka. Lweny ma kata kamano ne ok ojonyo chunygi. E dier otieno Nairobi ka pod ne jochiw thieth gi otwe okanda mar kedo ne ratiro magi. Tonight we are gathered here to hold a vigil, to pray and seek God to fight for us. Okinyi makawuono ng'anyo pod odhi nyime. Nondikwa ka Kenya mawantiene nitie kama tek moloyo nikech ji tene ndala. President masani koro tamre timo nogo modoro nieri ene ode. Nongi bano nyalo timo karachiel noko nyalo wuotho oko. Kata polisi magowa gi tiaga sani ne ok nyal timo ng'awo nok nyal wuotho. Lakini ne watiyo matek mondo mi Kenya mawantie nieri obede wang'e. Ka e chung' mar jochiw thieth gi giramo ni nyaka migi barupe mag tich e yo ma ongirore, ka ok kamano to migi aheri magi mondo githegre kod sirikal. Wan gima dwaro en ni gimiwa barupwa mar permanent and pensionable. Kata wa mane Minister of Health, kata wa ma Council of Governors, kata wa President, wan kama kani omiwa ng'awa, omiwa barupe wa mandiko wa ndiko mochwere kendo mamiwa gratitude marwa. Ka onge aluta continua. Nyaka sani gikoni midhiero gi kelo kod tend migawo mar thieth. Jatend migawo mar thieth Aden Duale oseni ok dwar chopo dwaro mar jochiw thieth go kare. So whatever our CS is saying that the problem is in the parliament, we have considered and we have found that that is not the truth. That what we are having is lack of goodwill from the Ministry of Health. And so for us, our message is clear. We want the Ministry of Health, being the one that is paying the universal health care staff now, to harmonize their pay. They have all the legal framework that is needed to be able to get the money to do that. Motelo ne magi, migawo mar thieth nyicha ogolo report mar duoko jochiw thieth gi counties. Gino makata kamano governors okwedo ka gikoni gionge omenda kendo migawo mar thieth winjo ting'o sike magi. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi yumoro machuok kudogo bang' daka matin taneno kuseorote mar 2 3 6 9